Uno James Orengo, Gavana Masiaya nomiyowa achiel kuom apar. Owacho ni ng'eny gigo kosetim, omiyo mana achiel kuom apar. To owacho ni bang' mano, gima rach ni mogik ni ka jatend piny Kenya ok nyal timo gima ne giwinjore gi Raila Amolo Odinga kane pod ongima. Utere kaka uparo ni maru ni to koro dhi timo? Asekwano weche mane ondiki to gi levels ma gisebedo implemented. Asekwano ka. Nyaka chuogo tije ne rawere. Inyalo ng'eyo ni seche mowueni nyithindwa 648 tie sites manie Kenya ka mag affordable housing mano dhi mbele. Samuel wuoyeni waseloso chik mar National Infrastructure Fund. Fund ni tije en adek malich ahinya. Mokwongo ni los ndeche, mar ariyo los kuonde mag sitima, nikech yudo ka stima ma Kenya ka wan mana gi megawatts 3,000 kende, to needs mar jo Kenya en 10,000. Koro yudo ka stima olal kata kuonde moko gin mudho. Koro pesa mar National Infrastructure Fund cha dhi timo mano. Kaeto mogik ni wan gi burden mang'eny e Kenya ka mag gope. Gowi miolo to kuma iolo gi chiko be onge. Wauso gige sirkal moseti ma dho ngere luongo ni mature public assets, ma koro iuso part of them, machalo Safaricom iuso 15 madhi golo bilion 244. Wauso pipeline through initial public offer moluongo ni IPO, ma bende idhi kawo atamalo mabathe moro matin. Actually ne kane gigolo shares go oko, target margi ne en bilion 106, to the first day bilion 112 ma jo Kenya ose. Koro watemo uso gigi. Portland, East African Portland Cement bende dhi usi mondo wayud pesa mondo walos godo infrastructure. Sama infrastructure gi losore, ndara loso, osiptande loso, gik machalo kamano, nyithindwa yudo tije kuondego. Joma timo supplies, hawe maraji ni nokiloko ohala, to del timo ohala ma bende gi gigi me i-supply, to koro kanyo ne in kod mwandu malich ahinya. Tiende ni wadwa tiyo gi our own revenue mondo wager godo Kenya ka. Arguments ma ji temo make kiyie na dakika achiel. Iyudo ka Safaricom iuso. Safaricom higa mokalo noloso atamalo bilion 40, mano profit, 40 billion shillings. Sama gidwa uso atamalo 15 ne jo Vodacom, gi target over 300 billion. 15% mar Safaricom. Tiende niya, kane en 40 billion mane Safaricom oloso higa mokalo, 15% midwa usi is equivalent to 6 billion. 6 billion. Sama koro wadwa uso mar 15% ni, what target 300 billion. 15% kende midwa usi. Kane waweye ni hawa giwagi ok wausgi nikech giloso profit. 6 billion ma 15% oloso, dhi kawo higni adi monde kanu ulosi 300 billion mondo los godo gik monego walosi. Kiwe mano, 300 billion masani, kikawe roughly wadhi kawo gimoro ka 50 years mondo wayudi the 6 billion or even more. Be value mar 300 billion masani bang' higni 50 kakori keta ni jogi loso bilion 6, it doesn't make sense. To gin gik ma wan godo kaka mwandu wa mag Kenya. To be ma okesa ondamo mokwongo me use gige Kenya. No us Telcom ka. Pesa go kuma no dhiye wakia. Kanyo osiepna John Mbadi, wuoyi mawinjo finance ma kato nindo leko to nyalo tiyo. Konindo, nikech owinjo finance mapek. Nyoko ni kara wa offset, wa defray, wa offload gigi mondo koro Kenya oger, mondo kik waringir wasunge wadhir giga ka higa, IMF, World Bank, ministers mowuok Africa ochano laini. Kise wato moro donjo, idhi wacho problems, to wan gi gige wa game ma wanyalo offload mondo watim gige wa, kik waringir misungu emo biirwa gi grants, koro ken debts mondo wager Kenya ka. Omiyo gik mang'eny osetimore Orengo.
Governor Orengo, wuoyi ma bende riek ahinya e Kenya ka, kendo iluonge ni the mobile constitution. No, ka onyal miyowa atamalo mang'eny, nikech so far gik ma gitimogi ne gisewe lemo kodwa. Ma bende achiel kuom apar omiyowa mang'eny, awe nodhi wacho zero. But achiel nyiso ni already ebo recognize, achiel out of apar nyiso ni 10%. According to him, 10% has been covered. Koro ok dang' wawachi ni onge gimosetimore ma nyaka ne jogi mosre, nyaka ne baba mosre kod William Ruto. To udhi tiyo nang'o i chama uka nikech yawuoyi